To jopiny dwa ng'eyo daktari. Ibede kom mar milion achiel. Apenji Trevor. Mano penjo maber by the way kabisa. In kom ibeti sani, donge ibeti sani kom ng'iewo kod Royal Media. Ing'e bech kom ni? Ok inya ng'eyo. An Oduol denge. Akia bech kom mabetie. An bech kom ano na ng'eyo mana week mokalo koluonga e assembly Masiaya. In fact not tich ariyo, no luonga tich ariyo to wuok tich. Ja counting officer miluongo ni Abayo nobiro e office mar deputy governor kadwa ni mondo ng'eni ang'o gang'o mane nokel e office wa. Koro aka aneno ka en kod karatas mo tapenya nyisa karatas no. To ka ng'eyo taneno no kom en 1 million achiel kod 1.1 million achiel kod nukta achiel. Tapenya 1.1 million achiel kod nukta achiel. Kom ni ding'eyo pesa no. Adwa ni josiayo winja maler kabisa. An asekedo gi mibadhi. Kendo an josiaya kata aneno lweny moro ma assembly temo no mondo la oyaw kodani. Tang'e kama gidhiye bende ang'e ng'ama onyuongo yagoggi. Nitiere ng'ama okelo motion ni iluongo no Basa Wod Ukwala. MCA ma Ukwala Ward. Ok en mokelo motion no. Nitie ng'ama onyuongo yagoge. Mok miye gino ni mondo uter. Tadwa ni mondo awach kama indi. Mibadhi ema kedogo. Kendo mibadhi mana ka ginega yaka abro weyo maka kedogo. Pes jasiaya. Kaka dana manopidha. Baba na mbene joringi. Ng'eyo tabu. Emomiyo dakaiye. Ni pes jasiaya ni bwaso ichonga ng'at ma bwaso duma. Emomiyo thura mibadhi Masiaya. To nyaka kedgo. Akwayo EACC kan tiere mawinjo dholuo. Jo anti-corruption. Nya wachi Senate. Kada jo DCI. Ja Director ma Criminal Investigation. Bende nya wacho i Senate. Ni mondo GBCI gi mag jok mane okelo koma milion achiel nukta achiel i ofisa no. Kanitiere kama ne Oduol denge nitie. Josente nyoso wacho no ana onge wach no kata matin. Wach ma procurement aonge. Kama saini ya gimoro onge. Barua mandiko onge. Ng'ama chuno ni mondo kel na koma milion achiel gi nukta achiel onge. Ini bende kata mana Trevor king'iyo komcha. Komcha dibed milion achiel gi nukta achiel. Donge mandi mayo japiny. To maye mibadhi. Masebedo ka wacho nitie siaya to nyamoko tamre. Omiyo jogo nyaka mak. Jo procurement nyaka wachnwa nikech ne gitumo evaluation. Ne nitiere committee moro mane obet piny ka gitumo evaluation. Nitiere opening committee, nitiere evaluation committee. Ging'iyo bids. Ng'ama nene piny, bid manene piny ema gimiyo tenda. An kata invoice karatasego itero mani finance okokelna. Kama William Oduol sainie nuko mar milion achiel gi nukta achiel nokiti office onge thura. Mage mibadhi mawacho ni nitimre siaya. To jogo nyaka mak. Kendo ibiro winjo no mak gi machiegni. Ma indalo gi tema ni bere komno ni kia kata di bechen pesa di. Nikech wacho ni bende ofisi bende ni loso gi milion 18. Milion 18 no en renovation mar office to riwre nyaka kod furniture. Yani en kaka tiles ne rich office ne tado ne kelo koth ne leak kod gik moko matindo tindo. Tok ne office kende. En office mar deputy governor to ne en nyaka boardroom to ne nyaka office meg assistants mana otim mago duto. To renovate office onge rach. Ke office no gen office William Oduol. Office no kata mana Senate nyo wacho nige. Office no en office deputy governor Masiaya County. Kiny ka okan deputy governor to in Trevor Umbija ibedo deputy governor Masiaya County. Nginano kale moni maber. Ibedo deputy governor Masiaya County. Ibro bedo impeached ni beti koma milion achiel nukta achiel to in kia beche. Dwok na penjo no. To kineno komno to benoromo milion. Koromo. Emo mi wacho ne en mibadhi Masiaya masebedo ka kedo go. Kom cha en kom 1,100.
Omiyo jogi nyaka twe, ging'iyo gi kuo marach. Okay. To joma wacho ni mondo mikoro